aparo ni en mos mag kuyo ne familia kod anyuola mag Wanyonyi Wafula Chebukati ma gidho guyo nyo okawo kwache. Tapa ni penjo mi penjo ber ni to ang'o miyo kata ni ka familia nyo kwayo ni mondo migie luor kata ni sama gi yuago wuodgi ni to nitiere kaka ne gidwani ji obolre nege. Gimokwongo en ni kom manyo Wafula Chebukati ni godo kapok odhi e rutaya. En gima kisungu luongo ni koro in a public officer. Mangiso ni jatich japiny. To sami sebedo jatich japiny no, tikoni ngimani bende koro bedi e lela. Ma gimoro amora mitimo, japiny nigi thuolo mar lose. Onyalo wacho ni timo maber, onyalo wacho ni timo marach. To adiera makende en ni king'iyo tho mar Wafula kako ng'ama dhano. Nitie jogo ma noneno berne kongima, ma noneno berne ka en ofis, ma neno berne kalure gi lendo manotimo kaka jakom mar IBC. To bende nitie oganda ma noneno rachne, ma wacho ni adiera mar Nyasaye ma kata ginyalo chung' to gikawo muma to gisingore go ni jalni nok ng'ama ber. Constitution ma Kenya omiyo gi thuolo mar wacho kamano. Nikech en ng'ano ma wacho pache mana kaka Ken owacho. Neno ka ng'ato senindo, ji nyaka tim. Jomoko ng'eyi, jomoko kiai, loso nyaka gitim ang'owa, nyaka gilose. To gimomiyo mar Wafula ni koro chalo ka gima nong'eny ahinya